Yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Kitume mowa kelonu otenore ndhadhu magi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapachoka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye. Kindeni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mane Ramogi TV. Nyakoro mgajuang dakika ni 38 tok saa 3 mar okinyi kamora mora mintiere rok ni machieg network e chenro mar mbaka oromo twak mabendo odoro bedo godo nyakarom kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi makawuono nyakoro mgajuang odoro goyo mbaka hinya kaluore kod chenro mar somo e pacho kaindi ng'anyo kod somo. Chakre juma mokalo nyaka sani wang'eni ng'anya dek osetime pacho ka ng'anyo mabende itimo kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod johera magi. Ng'anyo makamagi nyakoro mgajuanga gino ero mabende samoro wakia samoro gino ero mabende ok menya ahinya. Eni ng'anyo makamagi bende rocho weche mag somo. Halo rocho mago bende Joyce Nuselose e okang' mokwongo chenro mar piny sani wadwaro goyo mbaka ng'anyo kod somo. Ng'anya dek mabendo stimore pacho ka osebdo ka rocho somo e yo machalo nade. Wang'eni nitiere moko kuom skunde mabende ditiere bombe mopogore mabende ng'anyo makamagi osebedo ka neno. Nyithi skunde oket e okang' machalo nade. Mane mbaka mabendo odoro goyo ponono ni nitiere koda wach kata mana ote moramora lai magwa magote machuoka riadeka uchiel nono mbui mar Facebook bende yudo wachiel kachiel mano Ramogi TV tudre koda page mara mar mbui mara mar Facebook yuda @Sharon Ongao. Okinyi makawuono ntiere gi welo adek mabende obiro bedo kwasumo godo paro kaluwore gi thor wach makama. Okinyi makawuono e studio mar county ma Nairobi dhi bedo gi wendo mano janyuol mabende ni seneno kapok onwa ka yo matin. Bang' mane county ma Kisumo bende dhi bedo gi welo. County ma Kisumo adhi bedo gi welo ariyo. Kinene wang' jowi ni mari kanyo antiere gi wendo achiel mosechopo. Mano japuonj Winnie Mboya, japuonj e skul primar mar piny owacho ma Arena mantiere county ma Kisumo. Japuonj Winnie kinyalo mna winja mos ni misawa county ma Kisumo ochio nade. Erokamano ahinya Sharon. County ma Kisumu to moloyo ka ng'ado gweng' mar Kisumu Central Sub County to aneno ka piny ochiew maber, piny okwe, aringo aneno ka joyawo tijegi kaka pile, joma ni ohala, aneno ka nyithindo donje skul, jogo bende manie sekta mar transport machalo kaka bodaboda gi mtokni. Aneno ka piny dhi maber kendo tije odonjo e wang'e odiochieng' makawuono. Erokamano ahinya mwalimu Winnie wawinje yo makare. Nyakoro mgajuang' mano wad mwalimu Winnie Mboya county ma Kisumo biro bedo konyiso wachala mar weche ahinya nyako tenre kod weche mag somo e county ma Kisumo e kinde mag ng'anyo mabende osenena adek e pacho ka. Kopogre gi mwalimu Winnie Mboya e studio mar county ma Nairobi ka bende ntiere gi janyuol mano mong'ere kaka Gabriel Sino. Sino in bida rwaki ni machiegni. Gore kamano kuom mi ayudo thuolo kendo
kawuono mondo mi an bi achup ka mondo agol pacha chenro mar twako romo mbako romo chenro maber kech pile kata kani ot okojabaya bita janene kakodhi kod kaka dhano wuoyo adier en gima ber. Erokamano ahinya kendo in bende arwaki twak ni machiegni kaka janyuol in bende ibiro nyisowa ni po nono ni nitiere gi nyithindo ma bende somo chal mar wach osebedo nade donge idak kanye buore Nairobi komonde? Kama dak e piny Nairobi ka dak Dandora Phase 4 kama ai machiegni kod skul miluongo ni Kinyago Dandora Primary School. Kanyo kigike tiyuda mapiyo. Nyaka sani Gabriel Sido kaka janyuol ang'eni kaunti ma Nairobi bende ema ng'anyo mar tipo ahinya mar kweth mar Azimio osebedo ka neno kapo nono ni nitiere gi nyithindo ma bende somo kata mana e skundegi skul ma bende dake machiegni bende ng'anyo oserochogi e yo ma moramora. En adiera ni kaluwore kod gima dhi nyime ma en ng'anyo bete osekelo chandruok ni somo mantie kata area mae kata kanyo uchopo nyoro gimoro kar saa 4:05 kama iyudo ka nyithindi golo oko kendo giringo ng'wech to kata ana wuon mamaga wegi manogo mamoko an kod nyikwayo madakgo mamoko gi nyithi nyara more nyithi wuoda masane ni e junior secondary nyocha yaka ojoin kaka nyo gidhi skul nyobedo mapek nikech lweny nyontie koro ng'eni gima nyotimore ni samoro Dandora wakanyo nyok jomoko menya ahinya lakini chandruok to nitie. Chandruok nitiere ng'anyo nitiere dhi e skul bende kila chiedh nade kelo chandruok mang'eny kaka nyathi chopo e skul ok bed mayot. Erokamano ahinya wini kinyalo muna winjo e kaunti ma Kisumu in kaka ipuonjo Arina kene ng'anyo ni mane skundu kanyo mano mar Arina akeni bende ng'anyo ni osekelo nu rochruok e yo moramora mano ng'anyo adek ma bende oseneno kata mana e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya kendo Sharon anyalo wacho gi chir ni en adieri ni ng'anyo ma osebedo kadhi mbele kuom odiochienge adek mokadho osechocho somo ahinya oke kar skul mantiere kende to kata e alwora mar skunde mantiere e boma ma Kisumu ka. En adieri ni nyithindo wan godo mang'eny e skundegi to iyudo ni sama ng'anyo gi dhi mbele to atamalo matin kende ema donjo nikech nitiere jonyuol ma ging'eyo maber ni adieri en odiochieng somo nikech ok en holiday ma sirikal oyango mowacho ni kawuono ok en holiday. Odiochienge ma ng'anyo timoregi gin odiochienge mag skul omiyo jonyuol ja oro nyithindgi mondo mi gibi to nitiere jonyuol moko bende ma oluor ma ong'eyo ni samoro ng'anyo madhi mbele e boma ma Kisumu ni nyalo rocho ngima mar nyithindgi kata keto nyithindgi e andaki ma samoro ok gin thuolo mar golo nyithindogi eki mondo obi skul. Omiyo en adieri ni ng'anyo mosebedo osechocho somo nikech atamalo maduong' mar nyithindo dong' e udi ka gidong' gi jonyuol to atamalo matin kende ema chopo. To machopo gi eki bende yudo ni nyalo donjo saa 12:30 kata kapok oromo saa 1. To kapok oromo saa 3 to jonyuol go giwegi giduogo gi omo nyithindgi. Janyuol donjo kachiel to kwayi ni mondo imiye nyathine mondo mi odoggo nikech seche moko ng'iyo to neno ka kamang' nyathi ae kadok dala kumang' nokale bro bedo maonge. Omiyo gidonjo to gidonjo atamalo matin to bende ok gibudh ahinya karomo saa 3 matimore saa 4 to giduogo kendo gikawo nyithindgi. Omiyo ng'anyo ma kamaendi osechocho somo ahinya moloyo to alwora maaye. Erokamano ahinya kuom mano kata mana Gabriel kaka janyuol kiwinjo kaka japuonj wini loso kata mana okinyi ma kawuono e kinde ng'anyo bende kweth mar Azimio bende noselando ni ng'anyo ma bende gintiere godo en nyadiriyo juma mano chieng' wuok tich kanyakla kod chieng' tich ang'wen nyaka sani dong' waseneno ng'anyo adek ma bende oseneno japuonj wini wacho ni nitiere moko kuom jonyuol ma koseoro nyithinde sikul tineno ka
samoro ging'iyo wang' jowi chal mar lwasi gineno kok ni kare odhi omo nyithinde sikul. Lakini kaka janyuol bende jopuonj chunu ga milome samoro ni kawuono kukuter nyithinde sikul, samoro uter koso. Kawacho ni samoro jopuonj be ok mi ji ng'eyo nikech kaluwore kod odiechieng' moketie ng'anyo be ok en odiechieng' mar holiday wuon. To en odiechieng' monego bed ni tich dhi nyime. Koro japuonj be ing'eno otemo matek mondo mi oyudre ne ni e skul, to sama ni e skul be odwa ni mondo ne nyithindo ka ni e skul. Koro gima kelo chandruok ni sama isetero nyathi e skul cha kichako neno ka kor gweng' ochako bedo loko, yamo loko i kor gweng' ma koro iyudo ka piny ng'aw piny koro ok ber ahinya. Koro chuni kaka janyuol nikech samoro ineno ni ngima duong' moloyo samoro nikech ka nyathi odong' ka ngima to kiny onyalo dok e skul moloyo kodhi ohinye kata po ni gimoro timore ba yo marach ipo ka nyathi be koro ngimane olal. To koro kaka janyuol kaka in Gabriel, nyithindo iteroga e sikul, iwegi gidhi e sikul ndalo mag ng'anyogo koso nang'o? Mana kinyalo simonwa paro. Kaka wany kaka nyoro, manyocha cha mane awe nyithindo nodhi e skul, lakini kani ochopo nyoro to nochuna na akone gine kech nitie moro matin be. An kod nyakwaro be matin masani yake ni pipito. Kone akona pana ng'wech nyalo amalo. To kaka nyathi nyalo ringo ka anto kan machiegni nyalo miya yud ka nyathi ohinyore. Koro nya atamo ni nyathi beda ka kiny piny oyawore to kiny dhi e skul. Ero kamana nyakeni wini bende skund primary marina bende ang'eni ok en e chuny boma ma Kisumu kaka moko kuom skunde mantiere e kaunti ma Kisumu. Akeni kwan mag nyithindo ma bende osibiro kata mana kabiro e sikul ahinya chakre ne ng'anyo ma kamana chakre chieng' wuok tich nyaka gisani di wach nang'o kata mana kwan jopuonje hiye ma bende biro e sikul. Ero kamano Sharon, ka winji maber atamalo mabiro en atamalo matin ahinya mana kaka asewacho. To ng'enyne tiyudo ka jopuonj manitiere to chopo duto. Nikech kaka nasewacho ok en holiday, nyaka wadonj kanyo, nyaka wa sign in ni wan e tich. To maduong' moloyo en ni nitiere nyithindo ma jonyuol oro mondo mi gibi skul. To ka gibiro skul tiyudo ka jonyuolgi oketogi e lwetwa kaka jopuonj. Ma ok onego bed ni wachak wagologi ka weche mag ng'anyo gi osechakore, nikech ka watimo kamano tiyudo ka keto ngima nyithindo gi e andaki. Koro chuno ni jopuonj mosedonjo bedo gi nyithindo gi nyaka piny bed mokue. Kato bang' mano tibro yudo ka contact mag jonyuol gi wan go, inyalo tudori gi janyuol mondo ne ni obiro omo nyathine, kata ka en nyathi ma e alwora machiegni kanyo to en nyathi minyalo gol ka odok dala. Koro chutho en ni jopuonj giwegi to bedo kanyo endo nikech wan e tich e thuolo no. En mana ni nyaka wan bende koro wang'e ni ngimawa ni e yo makare mondo waritre e yo moro maber. Ka walorore nikech nyithindo matin mobiro gi bende ni e lwetwa to jonyuol gi oorogi mondo mi gibi gisom. En mana ni e alwora ma koro ng'anyo dhi mbele, somo ok bede yor kwe, nikech iyudo ka joma ng'anyo go eko bende polis samoro bayogi gi tear gas, muya marachno odonjo e skul, nyithindo gi bende tindo, nyaka koro iumgi ming'e ni gibede alwora moro makare. Omiyo chutho to ok wan e chuny boma ma Kisumu ahinya, lakini wan e Central Sub County kama ng'anyo gi osebedo ka dhi mbele. To chutho ni wabedo kanyo nyaka thuolo makoro ng'anyo ni kodok piny matin to nyithindo gi wanyalo golo wuok ka jopuonj bende ritore giwegi. To kata mana Winnie akeni gin arita mage ma bende uchiwo ne nyithindo makamagi, nikech ang'eni nitie kata mana jok ma samoro jomaundu manyalo riwore gi jong'anyo manyalo kata mana kawo okang' mar donjo kata mana e sikul mar kwalo mwandu mopogore opogore. Gin arita makare machal nade ma bende skul kaka ma bende ipuonje mar arina uketo? Chutho to anyalo wacho ni gima rach mosetimore e alwora mar sikunde mani kae to pok aneno. But gima ber en ni sikunde gi eki nitiere moko maonge gi chiel motegno to moko bende nigi chiel motegno.
but osetimorenwa mana maber ni jogo mang'anyo pok omuomo chiel ma odonjo iye ma oatak jopuonj mani kanyo gi nyithindo. En mana hawi maber ni aparo ni samoro ging'eyo ni sikunde gi gin mek gi giwegi to nyithindgi bende nitiere iye kanyo. Emomiyo arita marwa to ok ni kare ahinya, to kata kamano onge gino marach ma wanyalo wacho ni osetimore ne jopuonj kanyakla gi nyithindo bende. To bende emomiyo aparo ni jonyuol bende kong'iyo to neno ni ber mondo koro gine ni nyithindgi odong' e dala moloyo expose nyithindgi mondo obi e dangers manyalo makogi e seche ma ng'anyo nitiere. Winnie, kata mana kapok aweyi matin mar mondo mi awinj pach Gabriel ma bende nitiere godo e studio buora Nairobi. Kuom ranyisi odiochieng' manyoro ng'anyo na nitiere maratipo mane kaunti ma Kisumu. Kene nyithindo nugolo sadi nikech ang'e ni ok nyithindo duto te masomo Arena Primary ema bende samoro nyalo bedo nodak e alwora ma kamano. Kugolo gi gino okenge mage ma bende ung'iyo nikech bang' ng'anyo nitiere kata mana ng'anyo moko ma bende timore e piny. Kama antiere machalo kaka Arena Primary kanyo endo iyudo ka nyithindo machopo kanyo ng'enygi gin mawuok e estate mar Arena, nitiere mang'eny bende mawuok e estate ma Manyata, to moko bende nitiere mawuok e estate ma Kondele nyaka Mobunga, to nitiere moko bende ma e estate mopogore opogore kaka nyaka Mamboleo kuchochonde. Koro iyudo ka mochopogi chutho ok gia mabor ahinya. Tiyudo ka nitiere maka jonyuol omuomo mobiro kao kende to kinyal tamo nyathine mondo mi kik dhi kode nikech oneno ni seche moko ngima nyathine ni ok ni e yo makare. Omiyo wagologi wamiyo gi jonyuol gi dhigo. To nitiere moko ma samoro chuno ni nyaka ng'ad area ma Kondele kanyo ka dhi nyaka Mamboleo. Nyithindo gi wa ensure ni wadong' kodgi e skul ka nyaka sama koro piny osekwe. Kaka nasewacho chien kanyo ni contact mag parents gi wantiere go. Koro seche go chuno ni igocho ne janyuol, to janyuol nyalo oro jaboda manyalo muomo mondo ome. Nitie jonyuol bende ma biro kendgi giwegi mondo omgi. To moko bende iyudo ni Sharon in kaka japuonj koro ikawo okang' mondo mi dhi kode odi nikech kiparo kumodhi muome to en kende. To bende en nyathi matin ma samoro ja higni 8, samoro ja higni 10 nyaka 12 ka. Iwacho ni awe akaw nyathini mondo amuom godo, idhi bed kode ot, kiny nego kinyi kisenyiso jonyuol, to kiny ni ne kaka nyathino chopo e skul. Omiyo ok en tich mayot ahinya ma wasebedo godo e alwora mar boma ma Kisumu kae. Ang'eno ok en tich mayot, erokamano ahinya Winnie. Kendo puoch gi paka ahinya ne in japuonj kanyakla kod jopuonje mamoko mar neno ni nyithindo okete e arita makare. Kata mana kinjo ka Winnie oseloso Gabriel Sino kaka janyuol. Akeni un bende igocho ni buora Nairobi ka skul ma bende untiere koso kaka janyuola e kinde ma bende nyathini odhi skul. Nikech kata bende ni ng'anyo yie ok timre. Alwora makanyo ka ng'anyo timore, polise samoro bayo iro malungo wang'. Magi duto winjore nyaka skul donge. Yeah. Kelo kata mna buok ni sacho ni ntiere gi nyathi mano nyakwari mantiere pipito. Gin magi ok buok gi onyisi kata mana nango bang' wuok e skul ko biro dala. Gadiera mar wach en weche gi to bogo nyithindo. Kendo chalgi mahinyo paro mag nyithindo gi. Nikech iyudo kapo ni nyathi moringo kende moyudi ka in machiegni kata in e ot, to kit weche ma nyithindo wacho nyisi ni gini chalgi ma odwa donjone mohinyo paro ne bende. Nikech kowacho ni en ok onene ng'anyo ni nikech en ng'anyo molure kod wachni, en ben kod pache, oneno gimoro mbele ni gimomiyo ng'anyo moro nitie, en ni chal gimoro nitie mano otimore. Koro iyudo ka nyathi be nitie gimoro madonje pach nyathi ma ok en paro maber, kata ka odongo to odongo ka paro ni chieng' moro kata ka en be odwaro gire moro to chal mane nyaka en be otim tim moro makelo ywaruok mondo mi gino timre nade oyudi. Koro mai kama chandruok mag nyithindo gi nitie. Kata ka ya alwora mabe ae kanyo chopo nyoro ka chiwo ranyisi mayot. Sama none ka nyamburko mag jotelo nyo chako donjo Maradaim. Onge nyathi manyo yibit kata mana nyithindo wegi machiegni gi kanyo. Yudo ka nyathi ok dwa bet e class. Kech okia nang'o madhi timore, kech en area mwae en area ma samoro koko jubedo gae. En man Nyasaye to osetimo nwa ng'wono kuom ndalogi to korach ahinya. Lakini
iyudo ni sama gimoro otimore to kaluwore kod gik mosetimore chien miyo nyathi bedo go buok. Koro chuni kata in janyuol mondo ia malo mondo ing'e ni tong' nyathini ngimane chalo nade. To ka diyudo thuolo mar duogo kode, biro chuni mondo iduog kode e ot. Nikech wacho mokwongo ni heri samoro ngima nyathi ka yudo ka ngima sani to kiny ka thuolo nitie piny oyawore, anyalo wacho na koro wateri e skul. Nikech ang'eni bende nyithindo bende jabedo kata mana gi jonyuol ka bende gineno weche manyien ma bende gin bende ang'eni ging'eni ng'anyo en chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen. Akene nyithindo mintiere godo ahinya ahinya nyikwayi ma bende dak godo Gabriel. Gin bende ging'isi ni samoro giluor dhi e sikul, ok gidwa dhi e sikul e kinde mag ng'anyo nikech ang'eni ging'eyo. Kaka achiel kuom gima nie masani e junior secondary. Kano duogona to koda ne wach mokonegi ene chieng' tich ang'wen kata kodhi e skul to idwaro ni by sabich osewuok yang'o e skul, nikech ging'eyo ni chieng' wuok tich kod tich ang'wen wigi ni nyo ng'anyo nitie mapek. Koro iyudo ka en gima nie pache, en gima ong'eyo ni nitie ng'anyo. Jopuonj ka bende okonyonwa gi kech mi ging'eyo weche moko. Ke samo neno ka grup moro biro to en grup mar kijende ma chal jonjore, koro itemo konigi mondo gihore mondo mi kapo ni grupno se walore modhi to koro yaka nyithindo go inyalo wegi mondo giduogi kaka mano to in janyuol en midhi omogo. Erokamano ahinya. Nyakoro Mgejwang' bende par ni motelo nanyisi ni bende kopogore gi Winnie Mboya e kaunti ma Kisumu bende wantiere gi wendo ma bende kendo sechopo mano Zablon Awange mano jagoro maduong' ma Kupet bade ma Kisumu. Mr. Awange inyalo mna winja mosi ni misawa kaunti ma Kisumu ochiyo nade. Winnie nosinyisowa nochiyo makare, in kibiro inena nade koro lwasi chal nade bang' ng'anyo mar odiochieng' manyoro. Misawa Sharon, wachiyo maber Kisumu kawuono to nyoro nitie ng'anyo, nitie koko, to nitie teargas. To kawuono taneno ka wachiyo maber, jok madhi e tich osedhi tich, jok madhi e skul osedhi e skul, jok madhi ohala gi kuonde mopogore opogore osedhi. Koro wanchiyo maber. Erokamano ahinya. Zablon, okiny makawuono waloso kaluwore kod ng'anyo gi somo. Ng'anyo adek osenene pacho kama bende osekelo achiedh nade makoni kod kocha ng'ikruok ahinya ahinya e sekta mano mar somo. Mokwongo wang'e ni higani, chak mar higani wang'e ni kalenda mar sikunde nodok e wang'e mano bang' tuo mar COVID-19 ma bende nokwako pacho ka. In kaka jagoro mar Kupet bade ma Kisumu, diwach nang'o kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka neno ahinya ahinya e sekta mar somo koro? Mr. Wange, aparo ni mana inyalo winja mana kwa chako. Awinji, kora winji. Bas, apenjo ni gisani kaluwore gi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime nyaka sani waseneno ng'anyo adek ma osebedo ka timore ma bende osebedo ka rocho sekta mano mar somo. Bende parne chakruok mar karamne chak higani kalenda uka noduoge wang'e mano bang' midhiero ma bende kalenda mar somo noyudo bang' tuo mar COVID-19. Kaka jagoro mar Kupet e kaunti ma Kisumu, diwach nang'o kaluwore kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime ahinya ahinya mosebedo ka rocho weche mag somo? Erokamano. Wang'eyo ni kalenda mar somo e Kenya kae nonjawore kabisa kane wuok mar corona e higa mar 2020. To dwasetemo higni ariyo, nokawa higni ariyo gi nus mondo walos kalenda no. Jopuonjre notiyo matek, nyithindo notiyo matek. To higani e kanye wadok e wang'e mar chako kalenda machakre Januar to rumo Disemba. To pod ok nie wang'e kabisa. To koro ng'anyo matimre e Kenya kae ni dhi interfere gi somo kata sekta mar somo e piny kae. Ne wabedo gi meeting on Friday last week as professionals gi businessmen e Kenya e Kisumu kae, kamoro ni Kisumu Museum. To ne wawinjore kaka wanyalo kelo kwe e Kisumu kae nikech waneno ni ok en kata ohala kende makethore to somo. To ne waywak ahinya kaka jo union gi jopuonj ni somo ma Kisumu gi Luo Nyanza dhi kethre ahinya nikech Tuesday gi Thursdays program mek Tuesdays gi Thursdays en ga very detailed. To koro sani osebedo kama koro tich ariyo gi tich ang'wen nyithindo ok dhi e skul. Skunde moko head teachers gi principal oseoro SMS nyithindo kik dhi skul. To jonyuol be ka ng'iyo gi past experiences kaka 2007, 2012 gi 2013 waweyo nyithindo go ot nikech wang'eyo ni nyithindo kata ka dhi skul sana the day scholars
dhi school tich tek, duogo tich tek nikech jo mong'anyo nie ndara gi kite, to polise be nitie kata gi gik midiro kama kelo iluongo ni tear gas. Koro secondly nyathi be inyalo kata chwad gi magina. Koro mano nikech koro nyathi nigi safety ma nyathi is not secured, emomiyo nyithindo dong' e ot. To wan kaka union wasechich ni mae dhi interfere gi somo Kenya mangima, but kuonde mang'anyo timre. To kuonde mang'anyo timre en Kisumu kae, Migori, Homa Bay, Siaya gi parts of Nairobi kaka Kibera, Mathare gi kuonde moko. Sana somo ni biro ibedo interfere go nikech jomoko to kuonde moko endelea gi somo. Koro seche ma nyithindo moko somo to mekwa gi ok som, wan wadhi winjo marach, kendo penj wadhi timo penj achiel to dhi interfere gi results wa higani. Koro emomiyo nwabet piny gi jotelo moko to nwawacho ni wanyalo timo nade mondo ng'anyo ni obed gi structure. Wabed gi structure, ka ng'anyo to bed kata for 3 hours, kiko bed a whole day. Ko bed a whole day from morning chakro kinyi nyaka godhiambo o interfere gi program ma school. To mar ariyo, kade ber ng'anyo mag tich ariyo gi tich ang'wen ni onego gole okete ji ong'any Saturday gi Sunday ka nyithindo ok ni school, nikech mae opogre gi ng'anyo ma 207. Ng'anyo ma 207 ne ng'anyo ma Kenya mangima, to ng'anyo ma sani ni en ng'anyo ma kuonde matin kende kaka koro Kisumu, Migori, Homa Bay. Secondly, jopuonj bende oluoro ngimagi, particularly jopuonj ma puonjo Kisumu kae to okae libembi nwani. Koro ng'enygi kochopo tich adek to wuok tich, kochopo wuok tich to ging'iyo ni koro gin gi holiday mar adek, Saturday, Sunday gi Monday gidhi e school. On Thursday be gi keep off nikech giluoro security margi kata tear gas be giluoro. Koro giduogo mana Friday. Koro mano miyo jopuonj nyalo bet e school to nyithindo onge, to nyithindo nyalo bet e school to jopuonj onge. Then nitie skunde moko ma gin boarding wan godo e town kae kaka Kisumu Girls, Kisumu Boys, St. Teresa gi mamoko. Skunde ma boarding go nyithindo to nitie iye. To seche ma ng'anyo nitie Kisumu kae, tear gas iwito. Seche ma wit tear gas kata Kisumu but Kisumu Boys kata but Kisumu Girls, nyithindo manie iye kanyo kata but St. Teresa ema hinyre. To seche ma nyithindo go hinyre, nitie gimiluongo ni long term effects of tear gas. Mano respiratory diseases bro affect gi. Koro waneno ni ng'anyo ni is affecting education sector e yo mopogre, o affect nyithi school, o affect jopuonj, to affect nyaka jok mantie civil servants mantie Ministry of Education gi TSC, nikech gibende gineno ni kochopo tich ang'wen, kochopo tich adek to giwuok gidhi e tuchegi mondo giduog Friday kaka kawuono mondo gidhi offices ng'eny, ibiro yudo ni civil servants go onge. Koro jopuonj kata jok madwaro yudo kony e Ministry of Education kata TSC cannot get assistance nikech ng'enygi be biro mana Friday ka pod gin gi hangover mar Thursday. Erokamano inya Mr. Wange, mago duto te preparation for a long weekend. Mago duto te wadhi bedo kwa twake bende kaka jagoro mar Kupete County ma Kisumu, mana kaka nisewacho ni untere gi dwaro karamna mar bono ng'anyo makamagi otima mano odira chieng' Ngeso gi chieng' Jumapil. Duto te wabiro bedo kwa penji po nono ni kaka Kupete bende usechoro milome ne jotelo maket kod magi. Nat bende naneno milome ma bende nagindiko mano riwruok mar jopuonje mag Nat nondiko milome ni ng'anyo makama rocho soma hinya ikinde ma bende wantiere gi penj mano mar KCP kanyakla kod mano mar KCC. Nyakora mga juang or ote gisani yino mar mondo mi wakaw yweyo mokwongo. Waduogo gi mathoth e chenro mar Mbaka Oromo. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani nyambie ni gani unga ni gani kama Raha Premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha. Nyeo mok kuona mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Injili
kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi, e Injili ngima. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi paninga. Machiegni urunyo kwa Ramogi Jwange wangjoi mar Ramogi TV ma entie dero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyako Ramogi Jwange. Inyalo oro request mari. Ote machuoke aria deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bed the breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Nyako Ramogi Jwange machiegni okang' mar 2 wadhi nyime gi twak kata mana mwantiere gode chenro mar mbaka oromo kiny makawuono ka bende mbaka ma bende wagoyo en kaluwore kod ng'anyo kod somo. Kiruori kodwa sani e studio mar County ma Nairobi antiere gi janyuol mano mong'ere kaka Gabriel Sino. E studio mar County ma Kisumu bende antiere gi welo ariyo, antiere gi japuonj mano Winnie Mboya kanyakla kod jagoro mano maduong' mar Kupet bade ma Kisumu mano Mr. Zablon Awange. Karwaki kende twak Sino kwa dhi nyime gi twak makama. Nyaka sani kineno kuna mna midhiero mana COVID-19 mano midhusi mar corona nokele pachoka mabende norocho kalenda mar somo. Jonyuol na ywak ni negi chulo school fee to omenda makamano no dhia kamano. Sani koro jonyuol dongo chulo school fee. Ntiere skunde mamoko mana kaka Mr. Zablon Awange na wacho. Skunde moko gidhi bara mbele gi somo. To skunde ahinya mantiere kuonde mabende ng'anyo timore. Gin somo orochore ahinya nyithindo madhi sikul to duogo. Wach makama kaka janyuola diwachang. En adiera kaluwore kod kaka jagoro mare Kopet wuoyo. Adier ng'anyo hie to kaluwore kod yor somo to sehinyo yor somo. Nikech kwende moko adier dhi nyime kendo ka dhano dhi bedo piny ka gidhi timo penje nyithindo to penje en mana chiel midhi tim. To joma chielo ka ok osomo maber to ng'ene sama penji dhi duoko dhi wuok to ok dhi wuok machalre nikech jomoko ne ok odhi nyime kod somo to jomoko to no odhi nyime kod somo. Koro adiera mar wach en ni dwar yo moro machielo ma inyalo timgo wachni mondo mi wayud kaka inyalo kony nyithindo. Nikech nyithindo ng'en ot ma be onge nyathi ochalo ot ma nimo, ochalo ot mineno ka gima kare lal, dholuo mathurwa wacho ni chalo nosiko nikech kanyo lal. Tie kaka somo be okodhi maber moloyo nogandawa to nenore ni kinde moko mbele kata bang' higni 8-10 ka ibiro yudo ka wadhi dok chien nikech kalure kod somo nikech somo no ng'ikore kod kamoro kalure kod weche mag ng'anyo nikech kinde ni nyalo dwaro jolendo kaka korun jolendo ka to nyathi mo onego bed jalendo kinde mabiro kawo karu samoro ngima ne no okethore gi sani nikech gima onego yud gi sani ok oyudo. Koro mae kama chandruok nitie. De ng'ama be biro bedo ajuoga ma be biro thiedho e kinde mabiro. Ibiro yudo ka ng'ani ok bi yudore mbele mapiyo nikech kalore kod kama ne yae to yudore ni kama no aye no ne nitie rochruok kod chochni moko manobetie momiyo somo no ok odhi maber. Koro ana neno ni kaber to dwara ne yo moro machielo nikech gima timore sani ok otimore nikech sani otimore nikech gima kiny onyalo hinyo gimoro kiny. Bende siro pacha Zablon Awange mar mondo bing'anyo makamagi koro ket weekends. Nikech ang'eni samoro nitere nyithindo moko masomo weekends koro ketgi Saturday gi Sunday. Ing'eni kalure kod jok ma ochung' ne weche mag ng'anyo
nitie gima gineno kata gima ging'eyo kech ging'eyo ni ka gidhi ng'anyo chieng' Ngeso gi Jumapili to chal ni offices mag piny owacho kama digiterie wechegi ang' nyalo tamogi. Koro mae momiyo gin be gimanyo odiechieng'gi ma ging'e ni odiechieng'ni yot mondo mi ka gimanyo jogi to ginyalo yudogi. Koro sa ema onego gimany ne sa mane. Sa mane monego bed ni ka en gima gidwa notime en sa mane to sano be onego bed ni migi ka gin en ng'anyo makare maber mamuol to migi thuolo maber mondo mi ka gidwa chopo ofis piny owacho moro amora to migi thuolo mondo gitima gichopi mondo giter wach mane ginogo kata kwayo mane ginogo nikech chieng' Ngeso to adiera mar wach ne mondo yudo kamotere ywak mare to dhi bedo matek. Erokamano ahinya. Apani paro makamano bende japuonj Winnie Mboye kaunti ma Kisumo bende nosesomo ni koro ka en ng'anyo awach kata mana ni chieng' wuok tich kata mana chieng' tich ang'wen ni koro okete sa mana kaka kanisa wacho kata mana ka en kuom thuolo mar seche 3 bang'e to nyithindo dhi nyime kata mana gi somo. Winnie Mboye kintiere kaunti ma Kisumo penjo ma bende da penji nikech bende ang'eni kata mana ka wan wacho ni chieng' Jumapili ni makete bende biro rocho kata mana chenro mag kanisa jo kanisa bende biro chako ywak ni to kare nang'o. Kokamano Winnie kintiere kaunti ma Kisumo nyaka sani kiwinjo skunde mantiere kuonde ma bende ng'anyo nitiere mineno ka nitiere rochruok mag somo skunde mantiere alwora mamoko tineno ka somo dhi mbele ahinya nyithindo matona wach ni nitiere gi rochruok mag somo en mago madhi e sikul to duogo mantiere boarding bende wanyalo wacho nikech e kinde ma bende giwinjo tiagas koni gi kocha ka muoch bende ok ginyal bedo gi paro malong'o mano mar somo. Akeni skunde jopuonje nyaka timang'o nikech ng'anyo makamagi wakekra ni gibiro bedo ka gichung' karang'o to skul kalenda en mana macha KCPE ketemo titime mane odiochieng' onogo cha. Erokamano Sharon. Jo mariek wacho ni desperate situations dwaro desperate measures. Sani endi aparo ni esama koro skul ka skul onego bed ni ng'iyo ni gi make up for time molal ni e yo machalo nade. Kaponi en skul ma koromo sa 9 kata 10 to nyithindo igonyo dhi maendi ene thuolo maber mondo koro jopuonj kosetudore gi jonyuol to nyalo neno ni gidwa recover for time moselal e yo machalo nade mondo miwa increase pupil kata student teacher contact time. Iyudo ni odiochieng' mangima ahinya ne skunde ma nyithindo dhi to duogo e odiochieng' mangima ka ok gisomo to mago nyalo romo lessons kata kit somo maromo 8 e odiochieng'. Koro ka en Monday kende to nyithindo gi owito somo 8 kata lessons 8 e odiochieng' kichak iriwo ma Thursday bende kendo iyudo ni gichak giwito lessons maromo 8 matindo ni e juma kaendi nyithindo gi eki owito lessons maromo 16 e juma nikech koro somo bedo ni gisomo mana ndalo 3 kende e wi ndalo 5 monego bed ni nyithindo gi dhiye. Koro chutho kaber to nego ber ni skunde giwegi gineno ni gitim nang'o kata wan kaka jopuonj waneno ni to watim nang'o mondo mi wa compensate kata wa make up time ma nyithindo gi eki osewito. Yo machiel nyalo bedo ni wanyalo ng'ado samoro break ma gibedo godo malach ahinya wanyalo wacho ni koro we wachwale obed matin maka nyathi onego bed ni dhi kata mane break mar dakika moko 30 to skul nyalo neno ni we mondo wa reduce break gino matin konego bed ni giwuok saa 10 to wanyalo chwalo kata ni we koro wachwal giwuog saa 12. Tibiro ka kuonde moko bende nitiere ma winjruok nitie ma jopuonj nyalo winjore gi jonyuol ka nitiere jogo eko manyalo dhi Saturday to nyalo dhi Sunday to nyithindo gi eki inyalo puonji mondo wa make up time molalon nikech en adieri ni ka penj biro e dwe mar 12 dwe mar 11 to ok bi wach ni gweng' machal kama nikech ng'anyo ne nitie un penju we wachor mbele ubro timo kata penju ibro kel mayot mong'ikore matin moloyo. Waneno kama endi ne ok otimore kata mana ka COVID-19 ne nitie nikech higa mokalo ema wanene ka penjo tim diriyo
Penj mokwongo otime dwe mar adek, penj mar ariyo otime dwe mar 11. To nyithindo manotimo penj dwe mar 11 gi Sharon, iyudo ni negisomo mana kuom thuolo maromo dweche 6 kende. To macha ne en disaster manomako piny mangima. Omiyo mano emomiyo nolose manobedo kamano. To mae ng'anyo momako mana gwenge matin kende, makata king'iyo atamalo ni, to en atamalo makata king'iyo to penj ok nyal chor, penj biro biro mana kaka ne biro cha. Omiyo en thuolo ma jopuonj gi jonyuol nyaka winjre ni to time ma oselal ni warikava nang'o. To maendi bende biro depend e skul ka skul kuonde ma nyithindo gi eki ae. Mar ariyo bende iyudo ni ok en kalenda mar somo kende. Iyudo kata mana nitiere weche mag tuke mane dhi mbele sani Sharon. Iyudo ka nitiere sani ne wan gi drama festival mane dhi mbele e gwenge mag Siaya County. Nitiere bende athletics bende madhi mbele e tam mokwongo. Tiyudo ka nyithindo gi criss cross counties mopogore opogore. Mago ma Nyamira, mago ma Kisii, ma Homa Bay gi Migori, ng'ado biro nyaka Kisumu County. Makata nyoro nonego bed ni drama festival dhi mbele St. Mary's School Yala. Tiyudo ka magi ekitimore to chocho kalenda bende mag weche mag gik ma waluongo ni co-curriculum activities. Magi gik mane wang'iyo to wawacho ni kata kane nitiere kuonde ma weche gi nyalo bedo shifted to wawacho ni watergi a lesser area, a lesser endangered area ma gik makamaegi nyalo timore. To pod iyudo ka maendi ok nyalre nikech gikone to nyaka gikal ka giduogo e counties gi giwegi. Omiyo ok en weche mag somo kende, tiyudo ka co-curricular activities bende ochochni nikech gigi gin mana gigo mitimo kata activities gin gik mitimo odiochieng' mar juma machakore Monday nyaka Friday. Ta inya mago timore mana kaka Winnie oselero kanya, inya mago timore e sikunde mabende ng'anyo osebedo ramna kitimo e alwora mage. Lakini Zablon na wange kiwinjo weche giduto. Asante no jotelo mopogore opogore ka bende chwalo ote milome ne jotelo mabende osebedo ka ng'anyo. Jatend piny bende ji mathoth bende chwalo ne ote mar mondo mi gilose gibede gi twak. Mano gi jatend kweth mapingo piny owacho Raila Odinga duto te mabende waneno ka osebedo ka ogore Luanda. Kaka jagoro mar Kupet mano ma Kisumo Zablon kinyalo mana winja. Akene gino kenge mage maun kaka Kupet uketo ahinya ne sikunde maket kod mage mantiere buore Kisumo kanyo mabende samoro nitiere kata mne chuny boma. Kuom ranyisi skunde mathoth ahinya buore Kisumo kanyo ang'e skunde mathoth mantiere e chuny boma. Akene mago utimo nade kaka Kupet? Momiyo nyawacho kamano Sharon, amiyo nyawacho ni wabedo gi bura tich abich mokalo cha kaka jotend Kisumu mano riwo jotelo duto manie professions gi business gi josiasa. To nwabiro gi resolution mane onego ng'anyo ma Kisumu obed suspended. Momiyo nyocha nyiwinjo ka governor ma Kisumu owacho ni ng'anyo ma Kisumu bedo suspended gokinyi, to kochopo godhiambo to loko pache to wacho ni ng'anyo biro endelea. Koro mae nyocha chowa matin nikech initially no ase agree ni ng'anyo no inyalo tere Nairobi. To gimomiyo nwawacho kamano nwawacho nikech wang'eyo ni seche ma skunde wa nyithindo ok dhi e skul to kaka osewach gi Winnie wadhi hinyre as individuals counties mek Luo Nyanza. Ok wadhi hinyre, onge kalenda midhi loknwa, onge syllabus midhi loknwa. To par maber ni joklas 8 be sani onego bed gitimo revision mar KCPE, joklas 12 timo revision mar KCSE, joklas 6 be timo final revision mar final assessment, joklas 7 pod temo ng'iyo ni gini e junior secondary kose gini e primary. So nitie a lot of confusion gi gik monego bed ni watimo. Koro kochopo ni jowagi nono mano biro higa ni noko nono maber for Kisumu gi Luo Nyanza areas. Koro nwaparo ni higa ni wanyalo improve on our mean. To ka ng'anyo biro endelea to nyiso ni kara gima wadwaro no ok bitimore nang'o nikech gini is a regional thing. Onge gima migawo masomo biro wacho nikech joluo mag Kisumu gi Migori gi jo Nairobi moko noko somo, koro wachwal piny ni mbele mondo gi cover up. Wane manyaka walung'i for internal solutions. Internal solutions go inyalo ng'igi e school ka school, to wabende kwan kaka jotelo
wanyalo bet piny bwang'ini now what is the way forward. Kanye momiyo ineno ka wetewa makeni tiyo ndiko barua kawacho ni ng'anyo ni ketho wach somo. Wabende kaka KUPPET wasebiro gi suggestion marwa ni ng'anyo ni onego kete Saturday gi Sunday ka wang'iyo solutions ma wanyalo timo godo wach karka somo kai. Par maber ni jotelo moko mek Azimio kuonde gi onge ng'anyo nitie mana kama area ma Baba control. Emomiyo wacho ni itiyo kodwa. Ka okwane ng'anyo Kitale, okwane ng'anyo Trans Nzoia gi Bungoma gi Kitui gi Machakos gi Makueni. Kara ere gimomiyo nyithi luo ok dhi school. Mae emamithago wiwa to jotendwa mek siasa be oweyowa. Gin sani pichni magigolo en picha kaka nyegi lead demonstrations nyoro, nyegi lead ng'anyo nyoro, to hand wadhi marach, skunde wadhi marach. Koro the way forward en ni pod wakwayo ni suspension mar ng'anyo cha otime e Luo Nyanza counties mek Migori, Homa Bay, Siaya gi Kisumu nikech dhi affect nyithiwa. To kok wanyal yudo solutions, curriculum implementation dhi bedo martin and syllabus ok bedo covered. Jopuonj monego bed ni puonjo biro gabet ka puonjo to giluora ka girito ni onego bed ni gidok back. Sana jopuonj ma ae libembli moko ma puonjo e areas kaka Luo Nyanza. Ka indese Jalang'o kata ija Kisii tija Kikuyu biro chopo kako chopo time no tilura ipanyo kaka idogi. To par maber ni Kisii gi Kuria be onge ng'anyo. Kisii gi Kuria somo endelea kaka onego bed ni endelea. Koro program mar somo dhi bagni e Luo Nyanza to wan kaka jotelo sana ma KUPPET wan gi shida nikech seche mwadhi e offices mek ministry gi TSC iyudo ka jotelo go ng'eny gi gin jotelo ma ae bimbi mopogore gibende gionge. Kuyudo ka ng'ato bedo transferred ibedo head teacher ti ogoli okeli kodi to poki report. I director kata i regional director osekeli kae ibedo transfer to poki report. Excuse eneni pod nitie ng'anyo Kisumu. Koro wach ma ng'anyo ni ok affect somo kende e classroom, o affect the whole sector both a ministry gi TSC. Ma emomiyo wakwayo ni jotelo maduong' ma en Ker Ruto gi moluor Raila Amolo Odinga, the former prime minister, onego bed piny nikech wach chiemo gi wach bech mogo o affect joluo kende, o affect jopiny mangima e Kenya kae from Lamu to Turkana, from Kisumu to Kajiado. Koro onego bed ni joluo kende ema nyithiwa ok dhi e school. To nyithindo go be jonyuol gi ng'eny gi pok otieko fees, to jonyuol gi go be depend on businesses matindo. Koro ka business ohala ma gitimo cha on Tuesday gi Thursday okoro ogiepi gibiro nyalo chulo fees nadi. Koro en gimoro ma vicious cycle of poverty cha biro bimra mbele nikech jo ka janyuol onego bed ni chulo fees pok otieko chulo fees, o depend on ohala no be okawo loan. Koro nyithinde kata ria adek ma dhi e skunde ma dhi to duogo nikech no onge pesa mar affording a boarding school. Koro miyo ok onyal puonjo nyithindgi. Mano miyo in the near future wadhi bedo gi midhiero e Luo Nyanza kae. Ma ema ng'iyo tadwaro ni josiasa wa okonywa wang'i forward. Ka jomoko ok nyal konyowa e ng'anyo then wang'i other alternatives mar ng'anyo ni nikech kata jotoko dere mohero kuon moloyo to gin ok ging'any, wan ema ng'anyo kae to it's affecting our schools in Luo Nyanza. Mane e ywak mwawacho to watimo ni ng'anyo ni opogore gi mar the year 2007. Mai wasebedo profile ni wan jok maricho wane mwakelo shida e Kenya kae. To skunde wa ok biendelea kamano nyaka nyithindo dog school on Tuesday and Thursday. To mano nyalo mna timre ka ng'anyo bedo suspended, a solution omany to Ker Ruto gi Ker Raila Amolo Odinga bed piny, Gachagua we wuoyo marach nikech jowa hinyore. To seche ma jowa hinyore gi jowa ok gi nyithiwa kende. Kisumu kae nyithindo mtie mopogore nyithindo from different tribes. Mano in future bro miyo nyithindo ma kuonde moko kaka Central ok bi dwaro kelo nyithigi Kisumu Girls kata Kisumu Boys nikech Kisumu Girls is a national school. Gibo wacho ni koluongi Kisumu Girls kanyo nitie shida, koro walok nyithindwa. Twadwaro ni skunde wa ma national omed endelea national schools. Bende gini nitiere ga kramna weche kaka piem kinde moko bende Gabriel tindo kaka jonyuol bende neno kaka nitiere ongala manyime skul koko timo maber to gitingo boke gidhi golo jatende jopuonje ma bende nitiere skunde mok tim maber. Kuom ranyisi nitiere skul e kinde mang'anyo corona timore e kar dak kata kar chung'od bura ma Kibra nitiere achiel kuom skul ma bende no wang' kanyo. Koro neno kana koro keto karamna nyithindo jopuonje e yor andaki nikech ka koro skul osewang'
dong gedo nyaka tim manyiso ni thuolo nitiere malach ma nyithindo makamagi ok gisomo ka gidhi riwore gi skunde mamoko samoro bende samoro na gin mbele samoro na gin chien koro karamna curriculum kaka dhi bedo diwach nango kaluwore gi merits mag sikunde nikech skunde makoro ka wan KCPE KCSE osewuok dong waseneno karamne weche manyien jonyuol kadhi e sikunde maket kod magi en gima waseneno kata an be aseneno gima dhi nyime kata kinde ma duoko mag penje ogol ka adiera jonyuol wuok kendo gia malo ka gichomo skunde ma nyithindo no gitere kendo dwachgi en japuonj omigi ng'eyo gimomiyo nyithindo norem to samoro watimo mano kuom kia nikech samoro chandruok moro ne nitie to kaka jonyuol be nitie samoro maber mondo mi wabed piny wachik itwa mondo wawinj ne gima akuom japuonj ke chandruok mar somo ok en kuom japuonj kende chandruok mar somo ni kuom ji adek ma en janyuol en nyathi to en japuonj koro ji adek gi ka ok gibedo piny mi giwuoyo mi giloso kaka kit somo nyalo dhi mbele to nyaka chandruogno bedie mana kaka gima koro nyotimore Kibira manyo koro neka skul moro achiel kuom skunde moko wang' en adiera ni kanyo chandruok nitie machuno ni japuonj janyuol kod nyathi nyaka bed piny keche sami dwaro ni mondo chako los yo ma nyathi diyud kaka geng'o guchieng' kata geng'o koth mondo mi ubed piny kusomo en wach ma king'iye to orocho kama duong' ok oroch kama tin koro odwaro rieko be mathoth ma onego timego nikech adiera kinde ma koro kanyo nyose wang'no ok apar ni en tich mayot mondo nyithindo go yud kama gibuore ma gisome koro anyalo wacho ni onego bed ni wabedo kod horuok e sama wach moro wuok lakini kaluwore kod weche mag ng'anyo be en gima nonego many yo mane kwayona ni en gima onego bed ni manyo ne yo moro ma kende yo maber ma inyalo tim go mabe to yore ma kamago gin mage dongire mana twak to karam na jotelo gi haki sewinjo oselos kod gi jotend dini mopogore opogore jotelo mapacho ka kanyakla kod karam na mago mawuok e pinje maoko ne neno senator mano mar piny Amerika bende nobiro e pacho ka noromo gi Raila Odiochieng' manyoro gi jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua jambetre mar piny Kenya piny Amerika ne piny Kenya Meg Whitman bende nokoloso kodgi to karam na kiwinjo karam na kaka giloso Gachagua noloso Odiochieng' manyoro in bende winjo ka ok gidwa loso awacho ne en gima rach nikech sama mano timore jaluo nogo ngero kawacho wach moro ni kiyudo kama thundi liech ariyo iye kata gore gima hinyore kanyo en lum gin joman piny ma en wan ma sama jogi gwere gi malo ka gima hinyore ahinya piny ka gin joma tinde moloyo nikech anyalo wacho kanyo ochopo kata mana nyoro e seche mag saa 8 kod chomo 9 nyo mondo mi yudu duka machiegni kodi ndio in kod pesa kech kaka anya oro nyathi moro ne dhi na duka nikech atemo go dwaro mondo gibed gi ikruok mondo mi ka kinyo romo to gin kod gik ma ginyalo tiyogo makata kapo na ukawegi kanyo to gikonyore to gichako wuoth gidhi e skul nyithindo nyodugo kod ng'wech kech tiagas nyo ichielo joma ba kite be bayo kite koro iyudo ka joma hinyore wegi ok gin joma mal ahinya to gin joma piny koro mai momiyo pod awanyalo kwayo mondo gidwar yo moro makende kata mana kinde moko chien kucha ne waneno ka magine timore kan ng'ama nyonyuol nyoro obito nyola chon matin ma be kucha mokwonga go higa mar 77 mane higa makwongo go e kur mano idonge chon to kum gik ma wasekale higinigo gima kelo ga kwe ene jogi dwarore ga mi gibed piny mi giwuo sama giwuoyo to nyakine kalokruok moro timore ne obet kata higa mar 2007 noyudo ka wuok Nairobi kana wadhi e tich Nyasaye moro e piny Bondo ne ok wang'e gima biro timore
lakini sama na wanie piny bondo na wuok Nairobi kaka Nairobi rach ne ok ober kech ne en nduru guwi lakini sama jogi nobiro mobedo piny wane wawinjo mani lende e radio kilando ni jaduong'wa kendo jakomwa kata waluongo ne babawa ne gibiro migi wuoyo migi mosere kachiel kode jatelo mana osenindo Kibaki mi dakika mane giwuoyo no ok nokawo dakika 10 ka kwi pok oyudore tiende ni kama chandruok nitie momiyo ng'anyo gi be nitie jogi ong'eyo ok ne gikia bet ging'eyo koro kama ging'eyo kama chandruogni nitie onego bed ni gichomo gino to giwuoyo wi wachni to gidwar kaka ginyalo loso wachni yo mowinjore kendo makare mondo kinde moko kendo ng'anyo ni kik chak nen e pinywa mar Kenya nikech dhi bedo ka gima ngima marwa mar jo Kenya en mana ni kata mana Gabriel kinde ka kinde kata mana bang' yiero ka bang' yiero neno ka weche ma kama gitimore ng'anyo ma kama gibende neno ndong' nochako neno ka chakre higa mar 2007 nyaka sani en mana ng'anyo mano tok yiero mago bende miwinjo kata mana ko gai mar Azimio Raila Odinga bende koro dwaro ni electoral injustices owacho ni nitie kata mana kaka weche mag yiero kosebedo kadhi makare pachoka en mana ni ng'anyo gi bro dhi nyime nyaka karang'o wini kintiere kaunti ma Kisumu ng'anyo mag Azimio gi ok wang'e ni gibro rumo karang'o nikech ogai mar Azimio Raila Odinga en bende pod oramo ni nyaka winj ywak mare nyaka winj kwayo dwaro ma bende entiere godo eka ng'anyo ma kamagi biro rumo akeni koro biro chuno kaka jopuonje akeni koro ginang'o nitie long term gi short term ma samoro jopuonje nitiere godo ahinya counties ma bende ng'anyo ma kamagi affect kata mana midhiero ma bende ng'anyo ma kamagi dhi mbele ka counties kuom ranyisi kata mana mag Mombasa dhi mbele gi somo samoro Kisumo kaluwore gi ng'anyo ok osebedo kata mana kadhi makare gi somo akeni kaka jopuonje kaka japuonj paro mane ma disomo ahinya long term effects nikech penj kitimo gi jopuonjre te ok wach ni county u na ng'anyo to mano ok ng'any un koro kutim penj Sharon okawinji maler ahinya inyalo nuoyo na penjo no kendo erokamano ahinya Wini agoni mos ahinya kuom achiedh nade ahinya mar duol kanyo mano kiwinji an penjo ma penjo mana niya ng'anyo ma kama wakeno obro rumo karang'o nikech kineno kata mana kweth mar Azimio gin bende giramo ni nyaka piny owacho ochop dwaro margi akeni bende winja koso aparo ni Wini ok winja akeni Gabriel Zablon kintiere kaunti ma Kisumo Zablo ni winja awinji matin bas mana kinyalo mana ng'anyo no dhi rumo karang'o apenjo mana ni ng'anyo no kapo nono ni okorumo kokorumo kata mana sani nikech wakeno borumo karang'o jopuonje nego bed ni somo rieko mana ahinya mag counties ma bende ng'anyo ma kama midhiero sibedo ka winje Wini bende ka winja biro somo paro ma kamano sawa koro gi shida ma wan godo maduong' en demands mek Azimio wayie ni jopiny Kenya mangima winjo trek mar ngima moidho the cost of living particularly wacho oduma bech mogo ni malo to mose retire Keru Uhuru Muigai nomanyo solution miluongo ni subsidy mano ema kata Ker Ruto onego tim it's a short term effect nyokelo wach subsidy mar fertilizer to mano is a long term to subsidy mar mogo be onego bed ni timonwa sani nikech gino affect kata skunde be nitie lunch programs e day school skunde ma boarding be nitie chiemo oduma is a cereal mitiyogo ahinya gi rice koro onego miwa subsidy for the short time to mano e demand ma kodok piny to nyalo reduce otherwise moko magiketo mang'eny kaka sijui electoral injustices mano nyiso ni ng'anyo nyalo endelea kama mago be okobedo achieved apart from the electoral injustice nitie moro ni Cherera 4 koro nyithindo ma not going to school iwacho ni cost of living is high to jomoko be wacho ni nitie wach ma Cherera 4 dwaro nodwoki nitie aims moko kata demands moko mara sani cannot be achieved in the short term koro emomiyo wayie ni Ker Ruto oyie gi short term demands the short term demand en wacho oduma ni
onego miwa subsidy kata kano neno ni subsidy mano mi ndalo Ker Uhuru nokotimre maber ma onego miwa subsidy masani nikech wach ma fertilizer pod dhi tieko dweche 6 moko kata 5 moko mondo eka koro oduma no bed ma ready ma koro inyalo rege tinyalo use e skunde. Koro sani onego miwa subsidy mar oduma, onego miwa subsidy mar oil, kerosene, mauta bed malo. Ker Ruto onego bed gi romo gi baba Raila Amolo giwinjre on minimum gimane Kofi Annan wacho cha ni minimum achievable demands mondo gin kai wayie kamae to moko kaka mar electoral justice mago ginyalo timo without involving nyithi school kata the education sector. Mar ariyo en ni assume ni gibe gitamre ni gino kuendelea. Does it mean ni duo Nyanza school gi Nairobi skunde waji ok dhi somo penji biro tim at the right time. Koro emomiyo nyaka wabed piny mondo wa look at the program makata county ka county onego governors ma areas go ongi kaka nyalo timo solutions kotamo jodongo mamalo go solutions will become regional. Emomiyo governor wa mar Kisumu nyowacho ni wa suspend ng'anyo wadhi Nairobi to governor ma Nairobi Sakaja be nyo return to sender owacho ni beduru gi maruno Kisumu koro wabe wan gi marwa koro it will be a regional thing. Ka governor mar that area uye kaka ma Mombasa uye ni onge ng'anyo, things will go on. We must look for plan B. Ka plan A en ng'anyo to ng'anyo is not releasing the results. Gweno ni jo Azimio nyalo bedo gi plan B to onego bed ni gi advice teko leadership mar Azimio on what to do next apart from just ng'anyo nikech ng'anyo ni is restricted to ohinyowa. Mano is the reality ma jotelo go ok dwa winjo to onego bed ni wacho ni gihinyo only specific areas particularly in line with business gi korka somo. Mago are two aspects of the economy. My economy ka dhi kethre to ok dhi kethre ma Kenya mangima dhi kethre ahinya e area ma ng'anyo go timre particularly skunde gi skunde gi konde mitimo ohala areas mitimo gineno. Koro we must have achievable and time frame mar ng'anyo. Ero kama by the end skunde idhi lor by April 22nd. Nyoro kanya gi half term to koro kanyaro gi half term to wadhi teko first term nyithindo gi okosomo second term be modong then third term enga page. What is the way forward? Onego wabed piny in these areas again we look for the way forward respectively in our counties ma wantie. Ero kama okane kang'anyo ni stop any time soon. Ero kama nya long term kata mana way forward makamana wini kiwinja go mos kuom ng'ikruok mabende ni ntiere gode duol kanyo kaka jopuonje akene disum paro mane kaka japuonj bende paro ni skunde mantiere e gwenge makoro ng'anyo makamago sibedo kanino nyaka koro jopuonje bede gi long term kata mana ka gintiere gi short term mago dwaro marge mag long term bende nyaka gibede godo kaluwore ni ng'anyo makamagi wakikara ni biro ruma karango kinjo kata mana kaka kweth ariyo giloso iparo nang'o? Erokamano Sharon. En adieri mana kaka ne wasewacho chien kacha ni gwenge mamoko to somo dhi mbele. Emomiyo nawacho bende chien kacha chande ni gini koro kata bed mana ni wasumo paro kuom jogo eko ma somo dhi mbele gwengegi. To podi the backstops gi wan kaka jopuonj mantiere gwenge ma ng'anyo gi eki dhi mbele. To somo ok nyal bedo ka nyithindo onge school Sharon. Wanyalo sumo paro kuom jopuonje mamoko manie gwenge mamoko ma ng'anyo ok dhi mbele. To kapo ni se sumo paro ma ibiro godo e school ka to nyathi mipuonji onge. Kama antiere yudo ka population duong' ahinya e klas achiel yudo ka wan kata gi nyithindo 90. To e nyithindo 90 giyudo ka e klas achiel kende nyithindo mobiro e seche makoro ji ng'anyo gi yudo ka gin mana nyithindo 15. To 15 mobiro gi eki bende ok gibudha ahinya nikech bang' dakika matin tiyudo ka jonyuol gi osebiro okawogi. Nyiso ni somo pod ok nyal dhi mbele e yo makare. Nikech kati sum paro miwach ni koro to wadwa timo kama to ka ionge gi a full class ma ipuonjo nyiso ni matin ma in godo go emibro puonjo to bang'e kamoko ka bende kachak biro tichak inuoyo mana gima ni puonjogi. Chutho gima duong' ni somo ok nyal dhi mbele kama kwe onge. Kwe nyaka bedi ma japuonj ma puonjo ni bende nyaka pache bede okang' makare
nyathi mipuonjo ni bende pache bede okang' makare. Janyuol mooro nyathi mondo mi obi skul kata mana mago mantiere boarding bende gin bende pachgi nyaka bede okang' makare ni nyithiwa ni e lwet jopuonj to gin e alwora makare eka somo nyalo dhi mbele. To kapodi ni nitiere ng'anyo madhi mbele gi to ok aluor mar wacho ni en mana wuondruok kata mana jogo eko mantiere thuolo gi ma kaka ng'anyo ni dhi mbele chieng' Tuesday gi Thursday ni waketo nyithindo matin gi ni wapuonjo podi paro ok ni okang' makare. Omiyo wanyalo somo rieko ni wan gi rieko mwasomo ni wadwa timo kama to podi wach ni duogo mana irwa mondo wane ni to thuolo ma wadong' godo gi watimo nang'o mondo mi wapuonj nyithindo gi eki e yo makare to moloyo e ndala adek makoro dong'. Kech bende yudo ni wanyalo yudo ni wadong' gi ndala adek ni ero wuok tich ng'anyo bedo nyithindo gi donjo chieng' tich ariyo ni bende ka gidonjo to ok gidonji giduto te. Iyudo ka moko pod pimo yamo ni samoro wang' tulo moro de chak muoji kochopo Wednesday kore kiyudo ka gidonjo to Wednesday ka gidonjo ka giomo ni gisettle ni kendo ichak iyudo ka kendo Thursday ng'anyo chako bet. Kawuono Friday kendo iyudo ka gidonjo mana kidam. Omiyo anyalo wacho gi chira ahinya ni ng'anyo madhi mbele ni osechocho somo to gini endi hinyo jopuonj to hinyo bende curriculum mar somo duto to gikone ni penj nitie. Omiyo solution mana kaka jakom mar KUPPET Mr. Wange osewacho ni nyaka jipor wach nikech mbaka emigero godo piny. Bende momiyo chenro ni endi luongo ni mbaka oromo. Ka wasomo paro mowuok kuom ng'ani ma wayudo ni solution nyalo yudore mondo somo dhi mbele to mano gima nyalo bedo maber e moloyo. Erokamano ahinya. Aneno ka saa maringonwa mapiyo Nyakora Mugejwang' nanyisi nyalo oronwa ote lai magwa magote machuok 3:6 mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Abiro somo ote bang'e abiro bedo ka winjo pachi mogik. Gabriela Winnie kanyakla kod Zablono. Okuongo mondi wasoma ne moko kuom ote ma bende osedonjo ote ma bende ni oronwa abiro bedo ka somo gi achiel kachiel mane wang' jowi. Kaneno ka Engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni somo to nyaka dwanyre sama tungni kod pupni nitiere. Somo ma Kenya kae osebedo kod ng'ikruok nyaka ne Covid. Siasa mbaya kod makoro dhi mbele. Nirokamanya kuom ote mari. Ote machielo gibede giwuo wache miloso te Kenya marwa te an okeu gi kidero. Erokamano ahinya. Ote machielo Ramogi TV ayie gi janyuol manuendo maloso kodwa ng'anyo oketowa kod midhiero matamre kod nono wabede paro achiel seche ma waketho ok wabi yudo. Ma Ruben Unditi kowuok Homa Bay. Erokamano ahinya. Ote mogik mano mar Jackton iwacho ni mae Jackton boy Sharon ng'anyo oromowa mane paro mabende isumo. Kok Nyakora Mugejwang' nikech sane no kang'adowa abiro chiwo thuolo makara chaki kaunti ma Kisumu weche mogik ahinya kowuok kuom Winnie gi Zablon. Zablon awange kachako kodi wachni mogik e kinde makoro ng'anyo makamagi osebedo ka dhi nyime skul rochruok mag kalenda mar somo e gwenge ma bende ng'anyo nitiere. Wachni mogik de wach nang'o? Erokamano Sharon. Wach mogik en ni waol gi ng'anyo e sekta mar somo nikech wan e mwahinyre to wan e mwatho. Nyoro nye wachre nyapinyo ja Shauri Moyo Bishop Abiero Shauri Moyo notwadi majaka sa 11. Last week manokalo cha nyathi ma Eseno University notwadi sa botho and tear gas be pod goyowa kipo wuonde ni skunde ma boarding go nyisomo endelea jopuonj ma puonje boarding go ng'eny gi wuok oko ng'eny gi be cannot access skunde gi ko nitie parents ma nyaka dhi e tich ka in nurse nyaka dhi e tich ka in police nyaka dhi e tich. Such people jonyuol gi kawo nyithindgi matindo tere baby care center. Sani ok ginyal tero nyithindo baby care center. Wawinjre to wawacha adier conversation wasechako ni somo osegajore e piny Luo Nyanza to chief cost of living ok affect joluo kende o affect piny mangima. Mobech mogo kodwok piny ok joluo kende ma dhi konyre jopiny mangima ma Kenya dhi konyre. Koro ka jomoko ok onyal bedo godo e ng'anyo to by next week onego bed ni koro kik wabed gi ng'anyo e area ma Kisumu, area ma Migori, Siaya nikech jopuonjwa gi nyithiwa hinyre to somo dhi gajore e pinyni pok watang'. Mae e gima nyaka wawachi olit to en adier ni somo ok endelea e ng'anyo nikech ng'anyo e skunde ma Nyanza
to nitie respiratory diseases miluongo ni asthma gi fuolo mabiro affect nyithiwa ma tear gas iwito nyaka e slums kuonde ma ji odakie kaka Manyata, Nyalenda, Ubunga, kuonde go pod police wito tear gas. It is going to affect us in the long term, the health. Woromo, wamany other solutions. Kamai is reducing the chances ma winjruok. Wamany other solutions mondo handwa gi sombwa odhi mbele e counties nekluo Nyanza. Erokamano Inya Zablona Wange wago erokamano kuom sumo paro malew. Winnie Mboya wachni mogik. Wachna mogik kayiera gi migosi Zablona Wange kuom weche mowacho goeko. To Sharon yena mona wachi ni mbaka inyalo go kendo kwe nyalo bedo. Kaparo ker Uhuru Kenyatta mokalo wanyalo paro kano wacho ni negi bedo gi jakom Raila Amolo Odinga kane ging'ado wach ni koro gidwa wuoyo kendgi ji ariyo kendo negi lorore mana e room moro ma ker Uhuru Kenyatta ne wacho ni negi bedo kanyo ka ging'ire kuom seche buora magi penjre apenja ni to in nade to anade to gikone ni negi yudo kama negi yie wach ma Kenya no dhi mbele kata mana e thuolo ni maendi aparo ni nyalore ka ker nyalo ng'iyore owuon mowach ni ok owinj duonde moluore to ng'ado en kaka en owuon to gibire mesa to giporo wach e Kisumu ka amor ni stakeholders osebedo piny kendo osechako poro wach kamoro achiel mondo ging'e ni kwe obedo kendo weche mag somo odhi makare to moloyo ahinya ni jonyuol manigi nyithindo ok en wach maber ahinya ka wayudo ripode ni nyithindo lisasi omako nyithindo ohinyore e weche mag ng'anyo madhi mbele. Kapo ni alwora ma waaye ok en safe, ber mondo nyithindo gi kete udi mondo lornegi mondo safety margi obedi mondo kik gibedi ni ka giwuok to gihinyore e kuonde ma ng'anyo gi eki timore nikech ngimagi en ngima ma important to magi bende gin jotelo ma odiochieng' makiny. Koro nyaka wang'i safety mar nyithiwa, nyaka wang'i safety mar jogo eko moluorowa kendo mwagenogo. To moloyo ni ote mar kwe emonego bed ni lando mondo weche mag somo odhi mbele ahinya e Kisumu County. Erokamano Inya Winnie Mboya. Gabriel Sino wachni mogik. Yena wach kama iwachna mogik. Anyalo kwayo moloyo jotendwa mag siasa nikech wan kod long term to wan ga kod gimiluongo ni short term. Onego gimany yo ma ginyalo loso go wach to bed wach mogik mondo mi kendo kinde moro weche mag ng'anyo gi chak nen kech sama ng'anyo nitie adiera mar wach ni ng'anyo rocho weche mathoth. Koro kama chakruok mar chandruok ngatieno ema gimany kendo gilos wachno kich ka gilose to kata mana nyithindwa kod nyikwawa mabe wachigni we bo wang' chieng' kagi nodhi maber to ka ok gilose kata mana gisani adiera mar wach to ng'ere ni podi tok yiero ka tok yiero ng'anyo biro timore nadi biro ga betie to sama ng'anyo betie ong'ere ni gik mang'eny dhi kethore obedo uchumi kethore kech piny gero kod weche mag ohala gi yore mang'eny koro gimanyi yo mandi gibed go piny to gilos go wach to bed wach ma nyalo konyowa nyaka kinde mabiro. Koro en mana geno marwa ni jotela ng'eni paro mopogore opogore osebed kisomo ne gi umbe do somo para ng'eni gineno en mana geno marwa ni gibiro bedo gi twak machiegni. Gabriel Sino wagone erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio kiny makawuono. Yes, I will. Winnie Mboya kintiere kaunti ma Kisumu ng'eni odiochieng' makawuono en odiochieng' ma bende utie. In bende agone erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio kanyakla kod Zablona Wange mano jagoro mar Kupet bade ma Kisumu. In bende agone erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak. Kokamano mana ka pile wajatieko chenro mar mbaka oromo saa 5 mar onyanga. No kanyaka bende dakika bende odhi parne odiochieng' makawuono antiere ka gi Joyce Oduor. Joyce nyaka sani twak osebedo paro podi medo som jonyuol iwinjo jopuonje kanyakla kod riwruoge mopogore opogore mag jopuonje. Nyaka sani dwach nang'o ting' koro wawene ng'a? Ting' nyaka sani wanyalo wacho ni wawene jatend piny mano William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio mano Raila Odinga
mar mondo mi gibed piny gibede twak makare ng'anyo manyaka sani dhi mbele pacho kae onego bed ni ochung' kaluwore ni mana kaka jogo ma bende itwak godo mano koriwo jagoro ma Kupet mane kaunti ma Kisumu japuonj Winnie Mboya kaachiel kod janyuol ma bende ne wantiere godo e studio kinyi ma kawuono giwacho kanyo yo makare ni ng'anyo makamagi rocho somo mana e counties mamoko to somo pod dhi mbele kaluwore ni penj to biro mana bedo macha migawo mar somo ok nyal wacho ni we koro sor penj mbele kaluwore ni skunde moko ok nosomo omiyo jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga onego bed ni bedo piny gi bede twak mondo chung' ng'anyo makamagi jopuonjre odhi mbele kod somo kaluwore ni mago e jotelo makiny to kok gisomo makare ngimagi mbele ponono nyalo bedo kod ng'ikruok moramora mok wanyalo wacho Sharon. Ang'eni director marwa Philip Ochieng dwa golowa ka ng'wech wach ni mogik kwa dhi odira ni dibidang. Wagone mana joneno mago erokamano ahinya kuom bedo kodwa juma ni duto ahinya to nyaka kochopo odiochieng' ma kawuono wasebedo kwa menyo gik moko mopogore opogore mak mana ni gisani podi wakwayo jo Kenya duto mar mondo mi obed kod kwe gibed kod horuok kata ka ji okawo kan mar wuok oko kacha chieng' wuok tich ni gidhi ng'anyo to bed ng'anyo mamuol maonge koko maonge ketho gimoramora maonge ponono wito kata baruo kite makinde duto waneno e kind obila kaachiel kod jopiny ka kamano riti masani nyinga Joyce Oduor mana kumanya korom gajwanga an bende kwayo ni ok odira makare bed gi hawi maber odiochieng' ma kawuono bende ibed motang' kamoro ma intiere bende kaka pile inyayo kwe nikech kwe e ber budho wan ka wan wang'i wan iti bed motang' gi gimoro ma bende itimo kamano oriti uru masani nyinga Sharon Ng'ao.